Tire kod ng'ol kaachiel kod jonyuol ma nyithindgi ong'ol koro kwayo sirkal mondo oket jonyuol duto ma nyithindgi ong'ol e kind jogo ma ok chul osuru e pacho ka. To ka jafwambo marwa Joyce Oduor lero, jonyuol ma nyithindgi ong'ol bende kwayo sirkal mondo okonygi e yor yudo yedhe ma gimiyo nyithindo ma ong'ol kinde ka kinde. E alap mar Kenya Institute of Special Education Kise e boma ma Nairobi, jonyuol ma nyithindgi ong'ol ochokore mar dhialo odiochieng' familia kata International Day of Families. Tabitha Akoth kod Eunice Achieng' gin moko kuom jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol mar obongo kata cerebral palsy. Gilero moko kuom pek ma gikadhe moriwo nok mar pesa mar nyiewo yedhe ka koro gidwaro kony kowuok kuom sirkal. Tiyudo ni yath bottle achiel inyiewo at 2,500. Daktari ni dwaro ni tigi chupni 3. Tablets mondik be pok inyiewo. Koro iyudo all along inyalo spend 10,000 in a month. To duto nyithindo go kwasenyuolo gi challenges mwakadhe ibedo jobless. Koro kanyal afford yedhego. Koro akwayo government, Mr. President marwa, kinyalo konyowa mondo wayud kaka jo ARVs yudo yath. Wabe wayuda yuda mekwago. Wabedo gi kadi moro to wadhi kawo yedhego. Nyithindo gi kendo gitiyo gi Pampers for the rest of their lives. Samoro iyudo ni ka janyuol maonge gi gima timo, iyudo ka nyathini no samoro kata kaka inyalo tuye gi Pampers onge. Jonyuol go bende kwayo sirkal mondo kaber to oketgi kind jogo ma ok chulo osuru e pacho ka kendo medgi pesa ma imiyo gi dwe ka dwe. Jonyuol ma at least are employed mondo gibed tax exempted, mondo pesa ming'ado gi godo tax no endo giyud kaka ginyalo konyo godo nyithindgi. Mar ariyo, jonyuolwa ma onge gi tije matimo kaka gitije sirkal, wakwayo imiyo gi ga 2,000 to 2,000 notin. Nyithindo gi nyaka timne gi therapy. Be nitiere kata kad moro minyalo losnwa kaka SHA minyalo losne mine man gi nyithindo man gi disability. Koro kadino kwasebedo go to government ema chulonwa kadino to warwayo nyithindo nikech nyithindwa gi ok onego bed ni miss therapy. Jakom mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Nexus of Caregivers and Parents of Children with Disabilities Kenya mokelo kanyakla jonyuolgi kendo kedo ne ratichgi wacho ni atamalo maduong' mar jonyuol ma nyithindgi ong'ol onge tije gino makelo negi pek e rito nyithindogo. Almost 80% of our members, also caregivers and parents, they are not in employment. You find a parent has a child with disability and the parent is supposed to spend over 50,000 per month only on medication. This law for free medical services for all persons with disabilities is done. So this parent, at least, instead of spending 50,000 on medicine, we want to push for flexible working hour in all organizations in Kenya, be it teachers, be it a police, everywhere. Because when a child with a disability at home, it is a full-time caregiving. So that's why we now want to introduce through the policy change that there must be a flexible working hour for the parent who has a child with disability. Jotelo mane oyuoro e nyasi no moriwo Senator Mogwel Kristo Lasige, jaod bura ma Iyala David Sankok kod jaod bura Mogwel Harold Kipchumba manitiere ng'ala manyime e chwalo agenda mar jomong'ol e pachoka bende ok odong' chien e nyiso sir margi ne jonyuol ma nyithindgi ong'ol. We are also here to advocate for the cash transfer 2,000 really. Surely, even wazee wa kijiji siku hizi wanapatiwa 3,000. Surely, we are advocating for 15,000 at the minimum. This month in May, the Board of National Council for PWDs are drafting and reviewing the regulations that they have come up with so far to actualize the Act. And on the 22nd of this month, they said that they will be finished with that process, and thereafter they will bring those regulations to Parliament for scrutiny and further approval. Jaod bura Mogwel Harold Kipchumba bende wacho ni keto siasa mathoth e weche mamulo ngima joma ong'ol ema osemiyo pok oket chikego e tim ka koro nyiso josiasa mondo odew dwaro mar joma ong'ol e pachoka motelo ne yiero mabiro. If it is not prioritized, if it's not enticing, if it's not politically sweet, nobody thinks about it. And therefore, that's one of the reasons why the issues of disability, children with disability, and parents and caregivers is still not yet capturing the mood. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.